MCA mogwel e kaunti ma Kisumu ka achiel kod okil Kamaloka Winnie Mireri wabende tudore kodwa ka entiere Kilgoris e kaunti ma Narok. Nyako Ramogi jong'in bende anyisi ni kamora mora minenowa inyalo chwalonwa ote kata penjo mora mora kotudore kod thuon wach ma watwak okinyi ma kawuono. Ote ka achiel kod penjo opogore paro kata kamano mago gin pach jopinya kotudore kod thuon wach mwatwake. Kwanyalo mana somo ote makamago achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo wawinjane ni to nyako Ramogi jong manenowa e ot kata apisi kama intiere ento owacho nang'o. Victor Kinda wacha ka ng'isa ka ni Joyce Odur an gi pacha en ni joma mine chutho onego bed kod lowo kuonde ariyo kama otede kod kama onyuole to ahinya ka oonge gi owetene. Aero kamana nyako meto makamano. Fernandez Aman Shaban wacho ni korgi chwore. Aya mano paro mopogore kanyo. Ochienga Adikolex wacho ni nyathina manyako okanyal yiene kata mana matin mondo oyud share mar lopa. Pogolo ne oketie kind nyithindo machuo kod kwerewa. What these women are talking about is eroding our cultural practices and beliefs. It's like women of nowadays are brainwashed. Eno wacho kanyo ni nyathine manyako kopogne lo. Robert Owich wacho ni chike go ondik mana e katiba. Aduoko ni in the ground things are different. Aya. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng ng'isa ka ni Joyce Mosna Fatuma. Aya ng'ama dhako nigi ratiro mar lowo kendo onego pogne gi lo thuchegi. Nyiri te ok dhiga katedo. Moko bende keny tamogi ba gidog thuchegi. Koro ka gin gi lo to ginyalo yudo kaka gikonyore gi nyithindgi. Lo ma dhako yudo ga ka chuore ok en mare. En mar jaode to ka jaode no otho to imayo giga lope gigo ba gidong gi midhiero. Penjna okil ni ponono omii lo dalau to itho ka ionge nyithindo. Lobno ng'amonego mi awinjo twak ka entiere umoja. Mano penjo ma okil biro duokonwa kanyo. Haya, Injinia Lazaro Kanyamboka bende wacho kae ni openjo wakae wacho kae na penjue Joy. Sama wachako pogo wagogni lo be gibiro yie vumilia kukaa kwa ndoa. Mano penjo mopenjo waka. Machielo nitiere thoth nyiri masani magin gold diggers. Koro kowuotho e chuo apar to kuondego opogne lote. Dalagi be ochako olaro kod uwetene mopoge. Donge kawa adapt mitindoni to slay queens dhi bedo top richest people in the village. En Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Erokamano kuom ote makamano. Janeno moro bende wacho kae ni I don't support that. I rather give my children than to give to a woman. Because a woman is a person who leaves her parents, brothers and sisters. Who are you that can prevent her from leaving you as a man? Pogruok e paro nitiere kanyo. Fatuma kiana chak kodi kotudore kod gigo ma joneno magwa wacho kanyo. Moro kanyo wacho ni joma mine kochak pogni lo. Komii lo dalauka ponono omii lo nyaka kachuori. Koro inyalo tamri vumilia e keny kacha. Bende nadiera ni koro nikech koro wich teko moro donje. Ni kata kaponono ubedo kod gwandruok matindo nyalo bayo ni wach ni dongan gi lo dalawa. Ingeni lo kaka wawache no en mana lo kaka iluonge no en lo. Onge gima nyalo kelo ni wiya katedo ni koro wiya tek nikech Mohammed noweyo na lo dala. Lo en mana lo adhi mana pure mana kaka puro mantie dala ni seme kani. But ka pick on the last comment ma owadwa moro ndiko kanyo. Yeah, I'd rather give the children than give my wife because my wife might leave. She left her parents, she might as well leave me. Oweyo wetege, oweyo nyiminege, in ng'ama dichwo ang'o ma moni we. Gimadwa ni wawache, onge ng'ama mvumilivu malo dhako. In fact, iwinjo ka ji wacho ga niya, ni dhako gi dichwo kik idonjie. Kidonjo to in ibiro dong' gi wach. Dhako mabiro ka ywakni, ni to akinyi duogo dala nang'o, otieno goya, nyogoya nyoro mama, nyocho pama, nyocho timona kama, nyathina, kare beda dala. Ka ang'iya chiro, akinyi nodok ka chuore. Mae chuora, nyithinda ni ka. Dhako mvumilivu. Chuo gi owuon. Pile kapogo basari, ng'ama kelo ga nyithi kie molo jite en chuo. Nitie nyathi owadwa ni
chuore wuon gi nosetho, owadwa nosetho, odong' mana gi min gi ong'ol, min gi oti, min gi onge nyalo, konyna nyathi owadwa ni en nyathi kich. Idwaro ni okonye gi sirkal, to in kaka watne ma in remgi, tikoni ok oningo miye mwandu nikech nyathi ma nyako. In emibiro kode kikoni Fatuma, ichung' ne ratiro mar somo mar nyithindo manyiri. Akinyi lewo dhi sikul ka, wuon gi notho, min gi cha be onge nyalo, konye akinyi mondo som kaka isomo. To ok odwa ni akinyi opogne lo. Ni inyalo uso bath lobni, koponi nowene min akinyi. Inyalo uso bath lobni mitera akinyi e university. Akinyi biro konyo jodalagi. Gima joluo temo pingo ni waketho tradition, ok wachun ng'ato. Wan wapuonjore. Gimomiyo obedo ka wapuonjore. Nikech aneno ka janeno wamoro wacho ni waketho tradition. Kwerewa nowacho ni lo ipogo ne joma chuo. Joma nyiri to dwa laro nang'o lo dalagi. Nyamera, kwerewa go nowacho ni wanag leke wa uchiel. Dak wadhi nyime gi nago lakwa. Kwerewa go nowacho ni wuoyi ok ng'adi. Mbele ne kacha ok ng'adi. Ang'o miyo sani nyithindo ma wuoyi ng'ado? Kwerewa go noweyo ni waterre uru ka ng'ani otho ter chiege. Ang'o miyo jaluo sani ok ter? Nitie chike moko mane nitiere chon, to kaka piny sudo, waneno ka chike go miyo wadok chien. Ok waketh chike to waloso. Wawinja ne Mariam Abeid ka intiere kaunti ma Kisumu. Mariam, iwinjo moko kuom paro mopogore opogore